yo Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mgajuang kardak mar Jiw Dendi ebo amawendo kod Pand Pieri mantiere Migori gen moko kuom kuonde dak makoro piny owacho ochako chenro mar bero ngima jodak e bwo chenro mong'ere kaka Kenya Informal Settlement Improvement Project KIPIS. Jafwambo marwa Juma leronwa matut ewi chenrono. Etielo ni mar ariyo mar chenrono mar bero kuonde dak monego ji ni piny ma ong'ere kaka Kenya Informal Settlement Improvement Project. Chenrono mageto kuonde dak maromo 96 e Kenya mangima mode counties 22, county ma Migori bende yudo pok. Nitie role ma national government tugo, nitie role ma county government tugo, kendo wagone Sirkal mar county erokamano kotelne gi His Excellency Governor Ochilo Ayako ne support mosemiyo project ni. Oganda maromo gana 20 maidore e kar dak no mar Jiw Dendi e boma mawendo kaachiel kod kokwanyo e boma Migori dhi neno ber ka ukum chenro ni. Shida ya security inatokana sana kwa sababu ya mazingira, social environment ambavyo iko. Kwa sababu ukiangalia hapa hivi, huu mtaa watu ni wa mapato ya chini. Kuangalia miji mingine mingi, saa 2 usiku ni mapema sana, lakini inabidi wakazi wanakuja mapema nyumbani. So huu mradi ukiendelea vizuri utageuza Migori sana sana pe mtaa. Jatend migamu wechego mag lowo e kaunti ma Migori John Kobado mane ochopo chenro ma yawa yanga chenro ni ne owacho ni chenro ni dhi bero ngima oganda ma odak e kuonde dak gi. Koro sama waseloso kaka wanyalo donjo kuondegi, mwaloso taya. Koro gima wadhi ng'iyo mar ariyo en ni to udi mag dak chalo nade. Keche bombe sani dongore kiwango moro mamalo kabisa. And you know, when residents stay in an environment where the institutional arrangement is not clear, it means the potential of those lands cannot be unlocked. And it is very clear that the potential of this area is very high in terms of the land values. E bwo chenro ni, apeini mantiere kuonde dak gi dhi losi, kata ini bende dhi keti. Pi mar fereji dhi ket ne oganda modak e kuondegi, ka bende yore ma ong'ith mar choko taka bende dhi bedo. Olosnegi barabara minyalo donjgo kuonde ma gintiere go, kata ma gik mija wache machalo waste management. Ok inyal manage, ok inyal golo taka ka gari ma golo taka no ok nyal donjo kanyo. Iting'e nang'o? Kuonde giro ka taka nitie mang'eny kabisa. Koro wabiro keto barabara ma donjo kuonde go molosi e standard maber mogo lam. Atha orange mena pisa matiyo kod ruogni ma ong'ere kaka Kenya Informal Settlement Improvement Project kata KISI. Wach ni chenro ni dhi kelo ber ni oganda ma oting'o bero kata weche rite kwe. Odwaro mondo ensure ni oganda modak ka omigi title deeds. Kose migi title deeds to ginyalo partner kata gi jok man gi pesa, kata ginyalo partner gi banks mondo giyud pesa mondo giger go lope gi gom. Kwan oganda maromo gana 5,800 ma odak kar dak mar kokwanyo dhi neno ber ka kwan ji maromo 200 ma odak e lope piny owacho e kar dak ni bende dhi mi obok mag lowo. E kar dak mar Jiw Dendi e boma mawendo chenro ni dhi kelo ber ni oganda maromo gana 15 ka kwan ji maromo 200 be idhi mi obok mag lowo kod piny owacho. Juma, Ramogi TV, Migori.